Timre nani nyaka medre. To koro oganda mawinjo kawuono gitim nang'o ka koro weche giero medo redore kamano. Ng'ama ng'ato de tim kama entiere mondo mi onyagre gi nengo ngima makoro dhi malo ka koro watieko wach mung'e. Nengo ngima to dhi malo to pod abro dok ir japiny kaparo ne japiny niya. Kizungu wacho ni one man one vote and your vote is your voice. Tena ni ng'at achiel nigo mbulu achiel to mbuluna e duonde. Pod abedo kabro seyo jood bura gi sani nikech gin monego bed ni giwuoyo wechegi. To kwa wuoyo budget making process kata gik ma timorego ok gin gik ma ng'ato chiwo to somoni. Gin ni jatelo kata mbunge me yiero piny kacha sana wuoyi wa bunge. Mbunge me yiero piny kacha ng'e gima dhi mbele. Bende gin gi duol, bende gi wuok piny kacha ma gidhi gi represent mwananchi. Ka bill no bire parliament, finance act and all that. Bende gi ang'ono mane gi wache kata ang'ono mane gi timre nade mane gi winjore. To bende gima nyaka sirikal tim en ni koro nyaka giduok mibadhi piny. Nikech pesa ni ibro choke samoro romo lakini ok odhi kama onego odhi kaka wawacho chien cha. Koro iyudo ni japiny pod medo hinyre. Pod en mani wakaw kuomgi mondo wacham. Wakaw kuomgi mondo wacham. Ng'ama nyalo konyo japiny gi sani gi ywage ne jaod bura ma ekwe. En mana jaod bura. Jaod bura mondo dhi wach gini kaka dwarre. To jaod bura bende speaker mar National Assembly onego bed ni keto jood bura mondo gibed gi gimoro miluongo ni public participation kaka wawacho cha. Kaw pach japiny. Kapok budget otimre nade opedhe od bura. Kaw pach japiny onego bed ni mbunge timo ang'owa. Speaker organize forums kabilago to mbunge dhi piny kucha to kaw pach japiny to kele od bura to wabet ni ng'ani ni malo ka to represent kata wacho gima japiny wacho piny kucha. Sawa. Yes. Ero kama na CPA Zakayo Masiro.